resources. So maga there are few challenges mantie, but we are not discouraged. One gigen oni kawa medo explain our vision, kwa medo tiyo kanyakla, kwa medo expand the network of friends, kachiel gi other stakeholders, including governments. And Solomon yena at this point mondo, agoero kamano ne county government, Maro Masiaya. Governor James Orengo, nkecha ntie a number of things mosetimo, ma support the volunteer structure. Adachiwo examples ariyo kende, mokwongo en wach mar jok machon niluongo ni community health volunteers. Magi jotije mapiny mag weche mag health mano chiwre primary health care. Sano oselok nying-gi iluongo ni community health promoters. Sia en achiel kuom counties mano kwongo keto jogi a stipend. So appreciate value mar volunteerism kendo ineno ka sani ntie impact especially in our primary healthcare indicators. Number 2, achiel kuom gigo ma governor marwa osekawe kipawa mbele, Governor Orengo, en keto collaboration gi migao, for instance miluongo ni Shofco. Shofco en achiel kuom migao ma bende temo kabisa intervene a community development. So bedo ni county government Masiaya under leadership mar governor went into agreements, collaborations, konyo kabisa kendo mondo beneficiaries mag Shofco obed ni expand kendo dreams gi chopo kare. So magi gin a few examples, interventions mamiyo the structure mar volunteerism the kare kendo nyaka wa appreciate the leadership ma embrace volunteerism kendo ma support kendo ma keto structures mugik en ni ka jotelo loso weche kaka nderni kendo siake dhi tiyudo ka there's a lot of emphasis in infrastructure sana urban areas magwa, kidhi Ndori, kidhi Akala, kidhi Sega, kidhi Yala, Usenge, iyudo ka igero lam to magi gik ma enable jogo ma dibed ni dwaro engage in community development kachiel gi volunteerism. So magi gik ma interrelated. Okay. Winjo ka ipwako ji mathoth ahinya kanyo, mane momiyo koro dipenja kila penji ni to moko kuom resources uyudo kanyi kata sir mar weche mag omenda mar tayo moko kuom tijeu wuok kuonde machalo nade? Erokamano mana kaka nese wacho, wan kaka All to Kelo mentorship program to resources magwa gin ma ji ochiwre kiwan, me and a network of my friends. Kageni yie na monda gone some of them erokamano badai to wan gosiepe mang'eny ma ketonwa choko. We are initially registered as a CBO to sani wa expand as a foundation. So ntie structures ma sirikal oyie kendo keto ma allow CBOs kendo allow foundations to mobilize for resources kalure gi chike mantie. So wa abide by those mondo bed ni programs moketo nyalo dhi mbele. Okay. Ere kaka foundation nini endi konyo kijana ichopo lek mage mopogore opogore?